weche ng'eny to sa matin mondo miwa sama ng'eny kabisa wabed kata kan sa ng'wen otieno ka eka ne wadhi wacho weche gi mang'eny wacho kutieki adui no go to wacho weche mag Kisumu East mago ko nego wawach ka ke kawuono ne wane weche matek mag ratil mar siasa mar Kenya weche Kisumu East biro wach sa moromo Caleb Owino Ngaro siep na wadwa maduong' ywagona campaign Kisumu East Caleb gimonego sani tim strategies kaka inyalo kawo Market Milimani wan koro kacha kachung' kokitang' ticha kidhi yombi kendo Madam Hussein owacho weche mag violence Madam Hussein umeongea mambo ya vita katika chama wakati wa uchaguzi one kaka ODM one a political party ma operate within the confines of the constitution one a law-abiding party. Muye neji bedo kamora mora kata mana all ni kineno kato JMD jing'eny ka moingo jo ODM. Matieni waero mondo ji obedi. To an chairman ma ODM da be na mobilize jo ODM mondo bika gini do bedo very chaotic. To kech na nge situation manitie na wach no wa jo ODM obika mondo gibed gi freedom mondo giwuoyo. Kech ye kama ginya wuoye ka gichopo oko kucho gina jo mobano yugi. Koro wan wayie ang'o mi wacho ni gibano yugi nyiso ni tiere kaka onge yawruok oko kucho wan ema wan gi voice wan the dominant party ka koro kawuono no wawegi mondo gibi ka mondo ginene wan jo ODM wa jomo erang'o demokrasi ni kata Market Milimani ward ka lakini adui dog jogi wuon piny joma wan godo kae gidonge wen piny waero gini waero demokrasia emiyo sani wabet ka gi Beatrice to wabet ka gi olale mowuok mana Ugenya waero wanyayo demokrasia ma wago mbaka ka to wanyiero omiyo Madam Hussein hiyo wasiwasi usikue naye sisi ni chama yenye tupependa dini Oyugi owacho wach mar compensation just a minute en gima very critical nikech wan kaka jo ODM en chama moseger e weche mag maandamano gi weche mang'eny mag fighting for the rights to seche ma gigo timore nitie jomosetur nitie jomosenegi king'iyo weche mane wandikore mane jakom Raila Amolo Odinga sign gi Migosi Ruto the 10-point agenda achiel kuom gik momi mbele mwawacho pile kendo kata kanyo wane bucho mar ODM manyone siala nye wawacho kendo nyiwicho Migosi Atandi owacho chairman ma budget and appropriation committee Beatrice maning'eyo nigi dhi temo in the financial year mabiro mondo gi allocate money gilo pesa moromo mondo Kenya National Human Rights Commission omi pesa no mondo chak miyo jogo mosehinyore mago gik ma wan kaka jo ODM watimo e sirikal ma broad based government nikech ing'eyo ni Atandi noyudo chairman ma budget and appropriation as a result of an arrangement mago koro gik ma jowa ka drive e bunge kacha gin gik moko wanya drive oko ka gin gik ma drive kacha Atandi keto pesa mbadi kaka minister ma finance timo gino to koro itime kendo en gima kero siro kabisa kata ticha bich no wache kondele kacha nyocho wache kondele mana reura gi Beatrice okay all right nyakora